kisonga, samoro we wach lwet, samoro we wach shoulder, samoro we wach chong. Mano be inyalo timango, inyalo medo. Koro kaka an kanase somo ma wach chogo. Koro adhi somo kendo wach angono, wach ombong gini, ofuny gini, lith gini, amedo mano dweche auchiel. Ntiyo kweno mano misomo mana angono, isomo mana iga achiel. Mondi nikech ging'eny. To be somo oken mana yao book. Oken mana yao book. En kaka somo ni en kaka jambao. Koso ngama goranda. Ngama goranda. Koso ngama tuwengo. Ineno ng'ato nyaka puonji ni mae itimo kamae, mae itimo kamae, kamae kaki ingado chogo, kamae kaki keto gimusumeno. SMS na riende kauchiel no. Daktari yudo temoro ka mawacho ka chani ka tiende rame konyo no golo owinjo ka tiende rewni kagima inyono lot inge lot daktari en ochalo maka maliete kagima inyono lot mar mach mano nyisango mane mana wacho ni nilong ni plantar fasciitis ango madi aparo ni en plantar fasciitis nikech nitie problems moko be manyalo biro nitie problem moro be minyalo nuango machiegni gi lith milongo ni Morton's neuroma ineno to kako wacho no aparo ni en plantar fasciitis to nasa nyise ni plantar fasciitis ni gima itimo stretching go kaka nanyise ero kama nanya SMS scenario adeka uchiel no inyalo tudori kodwa bende Facebook live Ramogi TV mondo mi Penj Laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo. Ote machielo ka daktari ayudo mwacho kacha ni entie gi rem e ombong tiende kumanyo no piny kane odhi siptal to no wach ni spaz mosechuoyo sindene to pod en gi rem. Koro mano openjo makare kendo penjo maber kabisa nikech anwanga ji tuo mang'eny mabiro gi problem no to na wacho ni spaz no ing'eni nitie chogo moro kanyo ma inyalo neno ma giwacho ni mae problem to chogo no ok en problem en lich ma wacho ni milongo ni plantar fasciitis no to ji mang'eny ka gibiro e clinic koso ka gineno laktar to laktar ma pok osomo gini kabisa gitimango gichwoe sindan to na wacho ni an ka jatuo biro okachwoe sindan komoni awachne wach angono awachne wach stretching kaka na wacho kaka ni pimo nocha apimo no maber kena nyisi ka kitimango in fact gima wachoga awachone akaoga sim aketo kanyo ni plantar fasciitis aketo kanyo ni stretching koro adhi e Google banyiso ni adhi Google images koro achi neno stretchings giduto adwa ni mondo itimango itimge kata dhi YouTube mondo itimango tima stretching ka stretching no otamore eka timango eka chwo sindan to kendo Ruth sindan kata ka chwoyo oka timango oka chwo molodiriyo nikech inyalo chwo sindan to kelo problem kendo kaminyono no winongo gimilongo ni fat pad atrophy to mano thiedho tek kabisa kawuono nitie osiepna moro mano orona picha moro bo wacho ne WhatsApp bo wacho ne to wanyalo konyo mama ni nade nikech mama ni gima timre kode en ni nochwoe sindan koro sani en gi wound moro maduong' kanyo to wabo konye nade awacho ni koro fat pad atrophy no onge thieth eno bedo mana managed koro onge thieth nikech ibo timo nade koro gimibo mana jatuo angono yedhe mimuonyo e gimo miano kera ka chwo sindan achwo sindan kotimango kochuno kotamre e katimango e kachwo sindan kokalo Facebook live daktari nikech wan Facebook live e chenro ni bende ayudo temo wuok kuom Jacqueline Awuor penjo kacha ni penjna laktar tienda no will e school kane agoyo mpira to chakre chieng' no okanyal ringo for long distance anyalo konyo nade mano ber openjo makare kendo penjo maber kabisa koro samoro joma winyo ma winyo tielo koso joma ntigi ankle sprain
Koro giwacho ni gin gi lit to lit no en kai. Ineno? Kai. Koro kanyo en le moro kanyo miluongo ni ligament. To ligament no kohinyore to nitie moko machanga changa. Ingini iparo no wacho ni choke ma ofuony koso ombong kanyo otur. To samoro be ang'ono ok en chogo en ligament. En miluongo ni ligament no. Ka ligament no ohinyore samoro be changa maonge problem. To samoro ok chang. Koro sprain no waluongo ni chronic ankle sprain. Koro ka ng'ato biro to chronic ankle sprain nitie physiotherapy ma special. Ok en mana physiotherapy mora mora. En physiotherapy moko ma special ma aore. To physiotherapy no nyalo timang'o? Nyalo konye. Ka physiotherapy no ok okonyo e ka samoro watimang'o? Watimo operation. Kanyo. SMS na Rio adeka uchiel nono in bedi nyalo penjo laktar. Daktari, aneno tuo machielo ka tielo mopamore miluongo ni flat foot ma abede tuo monego bedi ng'ato neno ne daktari. Ngeni mae be Ruth en tuo to be ok anyal wacho ni en tuo. Nikech nitie ji mang'eny kabisa manigi ang'ono manigi flat foot. Akia ka in go flat foot. Hapa ni antiego. Nitie ji mang'eny ahinya mantie gi flat foot. Nitie tuoche ariyo na wacho ni wan gi mana sa achiel. Ok wanyal wacho tuoche giduto te. Ging'eny. Na wacho ni mae nasome daladi dweche auchiel. Ineno nitie jomoko masome kata higa achiel. Koro flat foot ni inyalo nong'o flat foot. Ineno kamodolre tiendi iluongo ni arch. Inyalo nwang'o kaka mae opamore kae to samoro be inyalo nwang'o ni arch duong'. Duong' kabisa. Okonego moingo kako nego bedi. Mano waluongo ni cavus foot. Koro flat foot ni samoro olit, samoro ok olit. Ka olit nitie gik ma wanyalo timo. Koro ing'eni nyaka idhi e laktar. Koro mae kaka nyako mana neno en gi flat foot ni. Koro watimo x-ray. X-ray bo githor timo atima mora mora. Nitie x-ray ma bo nyise maber. Koro mae ineno kaka kae opamre kabisa. Koro to en gi rem. Samoro be inyalo neno ni en gi rem koni. Koso samoro be inyalo neno ni en gi rem koni. Koro nitie samoro be wamiye mana gimoro waluongo ni insole mirwako ang'ono irwako e wuoche. Ineno to samoro be okitimo ang'o? Samoro be nitie moko madwaro operation. Ma flat foot ni bende nyalo dwaro operation mana kokelo rem. Ok inyal wacha ni flat foot gipogore. Ma ok anyal wacho giduto. Nitie flat foot moko nitie chogore moko moriore. Nitie flat foot moko mantie leche moko motimang'o moyiech. Nitie flat ging'eny kabisa. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV wan gi Dr. Buru e studio ka wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo tuoche mathoro mako ombong'. Daktari mantiere kod penjo mang'eny. Namba mar SMS en 23690. Bende nyalo gonwa simu kokale line ma ineno e screen ni e TV ni kanyo mondo mi penj laktar. Dr. Buru ni e studio ka osome higni mang'eny. Omiyo kanyisi ni obro duoke yo makare to ywane tol mondo mi penjo mora mora. Daktari, ma en mane kapok asomo SMS? Mae no asewacho to nadwa nyisi kaka watime. Ineno mae tuo mane wacho masukari no. To nitie jo achiel ariyo maonge gi tuo masukari to nwang'e. Ineno koro kaka mae kaka tiende nodolre kamano. Koro watimang'o? Waketo aerial no. Koro oriere tir. To mae nathiedho apani en igni ariyo mokalo to golo ang'ono asegolo chumano. Koro wuotho maber. Matuo mar sukari ni nyaka watang'ne. Wantiere Facebook live bende aneno temo wuok kuom oiluongo kacha ni Genga Charles. Genga Charles wacho kacha ni penjna laktar ka bende tuoche mag arthritis inyalo konyo ng'at mantie kod chandruok mar arthritis. Wacho ni mama ne chonge chando to notere hospital kendo oyua pi. Manyiso ni arthritis inyalo yua pi e chong ng'ato. Mano ing'eni jomoko timo kama gima wacho ni Genga gini nyaka ng'ato som maber. Ka iywayo pi kik idhi kama iywaye pi. Nikech kidhi kama iywaye pi to ka giketo sindan yo nano timang'o? Sindan no nyalo keto infection e ang'ono e chongi. To ywayo pi okikony. Nikech kiywayo pi to pi bo medre ameda kendo. Nyaka ine ni problem en ang'o.
Arthritis nawacho ni wanyalo thiedho gi yedhe, samoro yedhe marem, nikech nowatimo wach arthritis. Pani newanyiso kata picha mopogre ma arthritis. Koro wanyalo thiedho gi yedhe, koro samoro wanyalo timo operation. Operation no wamiyi chong manyien miluongo ni knee replacement. Ma hie wach mar ywa pino ken gima ber. Ywa pino to mano ing'eni ji time mang'eny, to an nasomo igni mang'eny gini to pok anene. Ne pok iwinjo. Maybe nokochopo kama nasome to. Daktari ayudo penjo moro ka amowuok kuom Eric, penjna laktar niya, ka ombong'ni barore matindo tindo. Ombong obarore abara matindo tindo, onyalo bedo ranyisi mar gimoro madhi nyime e kit ngimani koso. Olero nalera ni ka barore matindo tindo. Tek okawinj maber kaka owacho. Obarore nade. Ikija nyiso moro mabarne to en tuo ma sukari. To ing'eni gipogre. Ok wanyal wacho giduto sani. Koro akia ni owacho ang'o, ok wacho ni obarore. Wantiere ko nyalo lero na matin. Wakao simu mar Otieno Mondi. Hello Otieno, Penj Laktar. Otieno, hello Penj Laktar. Ani di tielo mare mo patiko no ko yaki. Atieno? Badok. Machiegni? Atiko no ko yaki. So in the kinde na de na even ya data ser wa to ta because ndio kapo digirene. Kendo gira mama okanyalo wuotho. Ka wuotho mabor, awuotho dakika 10. Gira mama okanyalo wuotho kaka tin. Inyalo wachone nang'o daktari? Awachone ni odhine laktar botimang'o bogo picha. Iparo ni kaka ne wawacho ni samoro be inyalo bedni tur. To mana ne wawacho mana fuong'. Ntie joints mang'eny kabisa yang'ono. Ntie joints mang'eny kabisa tielo ng'ato. Ineno. To ok wanyal wacho joints guduto nikech tur ne nyalo bedo anywhere kanyo. Koro laktar botimang'o bong'iyo kanyo to boneno kako inyalo konyo. Wantiere live Facebook page en Ramogi TV. Inyalo penjo laktar, to bende inyalo penjo laktar kokalo yor SMS ma en 23690. Daktari saringo matek en tuo mane to gima omako dhoga ni aneno ka en ka gima onyuol godo nyathi. Manyiso ni tuoche mag chong gi kata mag ombong gi bende inyalo nyuol godo nyathi. Waluongo gi kizungu ni congenital. Wachna madaktari. Tuo ni ma iluongo ni clubfoot. Ineno. To clubfoot ni nyinge ogol kuom ing'e mpira miluongo ni golf cha. Koro ing'e kede ma ji tiyo go mpira cha. Iluongo ni club. Koro ineno kaka tiel nyathi ni chal gi ang'ono, chal gi kede no. Ineno kaka odolore kamae. To wang'iye kamae. Koro odolore kabisa. To clubfoot ni ka nyathi onyuol gi mae, ndalo mang'eny ji ne wacho ni mano ng'iye marach gi akia ni ng'ano koso ma onwang'o kuom min gi jogi, koso ma onwang'o kuom wuon gi nikech wan jowa pok waneno gi gini. To clubfoot ni nyithindo mang'eny nyalo nwang'e. To mae ithiedho gi plaster. En plaster to. En ithiedha gi plaster ma riere kabisa. Iketo plaster to imedo timang'o, iketo plaster, imedo rwaye bobedo abeda straight. Taika lech ma Achilles cha mana wache ing'ade matin, taika iketo plaster, taika nitie wuoche moko ma special ma nyathi rwako kata iluongo nade. Onyalo kata rwako dweche 3. Orwake all the time, 23 hours. Taika bang' mano orwake gotieno for up to around 3 to 4 years. To tiende beta maber. Mama okene juok. Ma okene juok ero kama na enya. SMS na ria deka uchiel no wantiere ko Dr. Oburu e studio. Kendo oikore mar duoko penjo ni duto te. Francis kantiere Ugunja. Owacho kacha ni lith tiende mathuon rame mang'eny. Lith tiende mathuon. Inyalo paro picha mane wakwongo neno cha. Rame mang'eny. Samoro to kata kodiye to okowinj
owacho ni entiere gi rem mang'eny e lith tiende mathuono no. Inyalo wacho ni ang'o daktari? Mane to kata lith tieni maduong' no nitie tuoche mang'eny. Nitie nyalo longo tuo ma hallux valgus ma odolore. To mano remo ga to ok rem kabisa. To nitie tuo ma gout no, mana wacho ni manyo nyalo remo makoro kata nindo bedo matek. To nitie tuo moro kanyo be miluongo ni arthritis ma lith tieno iluongo ni hallux rigidus. Mano be nyalo remo. Koro nyaka odhi timo Nyaka odhi ka laktar mondo laktar owachne ni en kamae koso en kamae. Chenen Penj Laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka awacho ni ngima en mwandu. Daktari, aneno ka thuolo emo mayo wang'wa. Ang'o ma diher mondo minyis johera mar chenro ni kamora mora magintiere kotenore kod hinyruoge kata tuoche mag ombong'? Gima erokamano Ruth, erokamano kuom luonga kae ding'eny mondo waler wach chogo gi tuoche mopogre manyalo nwang'o ang'ono chogo koso joints gi bone. Koro koso miluongo ni orthopedics. Koro gima nyalo wacho ne Joramogi ni ka asebedo ka nuoyo kendo anuoyo. Iwacho ni nuonegi kata ging'eyo. Ka inwang'o problem to dhi ne laktar. To kik ine laktar moro moketo oketo kibao kanyo ni Dr. so and so. To kata gimo somo okia. En gimo nyalo timo, onyalo wacho ni jatuo ni nigi malaria, jatuo ni nigi typhoid gi brucellosis gi tinde gi medo covid. Bine laktar mosomo gimoro maber manigi lony. Emobo timang'o obochi ni mae nyalo bedo. To ing'eni onge laktar mong'eyo ang'eya ji duto. Kineno laktar mowacho ni magi duto ang'eyo, mane laktar mawuondi. Daktari yudori kanye ka ng'ato dwani mondo mi otudre kodi kata namba ni mar simu ka ng'ato dwa gochoni nikech chenro samoro chuok to nitiere joma ng'eny magombo wuoyo kodi. Namba ni mag simu gin mage? Namba na mag simu abo weyi kodgi to nitie kamoro miluongo ni Nairobi Spine and Orthopedic Center. Akia namba ne off-head to we abong'iyo mondo awachni. Koro kanye minyalo timo ang'o? Minyalo yudi. Kanye minyalo yudo. We ang'i kanyalo nwang'e kae piyo. Kanye office number en 0791 399-104 0791-399-103. Erokamano daktari. Aduoko erokamano kuom biro e studio chenro mar Penj Laktar. Onge wacho. In bende jahera mar chenro ni aduoko erokamano mar bedo kod wakiny. Wabong'iyo tuo mar stroke kod kaka inyalo timni rehabilitation ponono ni sebedo kod stroke. Kawuono antiere kod Dr. Ezekiel Oburu nigi lony mang'eny e tuoche mag choke. Matayo chenro ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ka awawacho ni ngima en mwandu. Oriti masani erokamano kuom bedo koda odhiambo makawuono ni.